on the office of all judges in Kenya and the institution they serve. We see Inspector Riri as the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures, including moving the court to declare him unfit to hold a public office. We remind Inspector Riri that he, the officers he has withdrawn, and all his superiors, including the Inspector General, like all public and state officers, work for Kenyans and merely execute a delegated mandate from the people. Riwruoge makedo ratich oganda kadho walnam chumbi obogo tiyo gi chik momi jopiny mar dhiyo Gilbert Masengeli madono yudo kod ketho mar buono chike mage. E romo kod jofwambo e boma ma Mombasa giwacho ni tim ma Masengeli otimo ok ber kod ng'ama omako apis kaka mare ka giwacho ni nyiso kido marach mar chayo chike ma pacho ka. Jatatije mar Haki Afrika Yusuf Abubakar dwaro mondo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okaw ting' kendo ne ni Masengeli ochwal e od ang'ech e ndalo 7. Gimedo jiwo doho mondo chung' motegno e chwalo tijegi kik wach makamano buogi e chung' kod chike ma pacho ka. Moja ibaki kwetu. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ameiba kuku ama ameiba kitu, na sisi kama Wakenya tunamuona mtu yule amepatikana katika act ya kuiba, tuna jukumu kama Wakenya kumshika mtu yule na kumpeleka katika police station, na ndio hiyo inaitwa to evoke citizen arrest. Na hii kesi ya Masengeli is clear impunity, and we want to be very clear, Masengeli is not above the law. The people that have appointed him are not above the law. We the people, kama siku 7 zimepita na haja comply na haja pelekwa prison, we will occupy his office to ensure that he is arrested. We will just march to the office. We will look for him wherever he is. And when we see him, we will arrest him, present him to court. We have the powers. No one has the powers over the people. We have constitutional powers, we have legal powers, and we have human resource powers. Kwa hivyo hata tukimbia, he will not hide. We will get him. Jod bura ma Ugenya David Ochieng osingo mar chwalo e doho twak mar thicho kogae mako jolo mar obila Gilbert Masengeli mabende oyud kod ketho mar buono chike doho mapacho ka poni okogweta okalore kod seyo mar chayo chike doho. Koloso twak ma achiel kachiel Citizen TV okinyi makawuono Ochieng okone timbe mag chayo chik okowinjo mithuolo kata matin e Kenya kendo ni nyaka kawo ondamo mowinjore ne Gilbert Masengeli. The foundation of a democratic society depends entirely on the respect for the rule of law. The reason you have the 3 arms of government is so that there's a system of checks and balances that ensures that the country moves in one accord. Parliament makes laws, judiciary interprets those laws, and we expect the executive to implement the laws that are passed. And who enforces them? Yeah. We set up for ourselves a police service to ensure that we are able to enforce the law. So if the police service decides to enforce the law, then the whole fabric of democracy falls. We're falling into anarchy. And I want to say this morning, that if that gentleman does not resign by end of the day today, as David Ochieng will take such a motion to Parliament for his removal from office. He must leave office. In fact, that should not even be debated. That the head of police service has refused to obey a court order should be frowned upon by, it should be a scandal. It should bring outrage that the head of police refuses to obey a court order and then goes ahead to order that the signature of a judge be withdrawn. It's not a small matter, Ayub. And so we are dealing with a decay in social order, decay in legal order, and generally a free-for-all system that must be stopped immediately. Gilbert Masengeli mane yudo kod ketho mar buono chike do koro dok ne tim mare mar buono dwaro mar do kinde ka kinde ma idwaro ni ochope nyime. Masengeli lero ni ok osebedo ka ochope nyim do kaluwore kod pek mar tije gwenge ma nyandwat ma ugwe
ka onono chal mar arita. Bende ne okwedo weche mag ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome. Owacho ni ne omayo jang'ad buche Lawrence Mugambi jorit mage kowacho ni obila mane miye rit ne owil. In case of Honorable Justice Mugambi, the two security officers in question are general duty officers, and they were therefore recalled to attend VIP protection, security training, and also were replaced by two VIP protection officers from the Judicial Police Unit. Responsibility of the IG to secure the nation is a humongous task, and police work is unique. It is in the public domain that at the time the Inspector General was summoned to appear in court, he was actively involved in security assessment in the coast and northeastern regions in compliance with the duties that are assigned to him. Kawadhi nyimeni gavana Manyamira Amos Nyaribo koluwo kuom okinde mage ochope nyim od bura mar kaunti no mar pingo kang' ma od bura no dwa kawo mar thiche oko e apisi. Gavana no osedwar thiche oko nyadiriyo kod od bura mar kaunti no ka bende ka owacho ni kata kise kod weche mag tiyo marach gi omenda, weche mag mibadhi e kind weche mamoko. Okinde gavana Nyaribo kotelnegi gi Julius Onyoka kod Jacob Ngwele okwedo ketho mosebed ka isego gavana no ka gikwayo mondo med miye thuolo mar tiyo ne oganda e kaunti ma Nyamira. Od bura no biro goyo ombulu poni biro gol Nyaribo kata oyo. Kata kamano gie sani Nyaribo kata ombulu ma kamano ne osego kendo Nyaribo otony kaluwore koda chenro mar dwaro thiche oko kanitiere MC achiel ma bende koro miyo Nyaribo tony mondo mi kik thiche oko mar apisi. We are submitting that the governor has not disobeyed any court order. And if there was any violation, Mr. Speaker, the allegation is not disobedience of any act or action or directive of this assembly. It's disobedience of a court order, a court of competent jurisdiction. It's only that same order, that same court which has issued an order, which can make a finding that indeed some particular person or individual has violated or disobeyed its own order. No nexus has been exhibited in this motion to show the linkage between the alleged action and the conduct of the governor. Number two, no evidence. The charge and evidence do not provide the link to the governor on any of the grounds. Why did the governor accept to pay back the money if at all that was a blame of the Human Resource Department, Mr. Speaker? Then it could be that the Department of HR could have paid back the money, Mr. Speaker. Kile mmoja amesema hapa eti mswada huu uchahitimu kuonekana kwa hii nyumba ya sheria hapa. Ningeomba sana tuambie ilikuwa inahitaji nini na nini ndio ihitimu ifike hapa, Mheshimiwa Spika. Hiyo ni kutuambia sisi hatuelewi na hatuoni penye tunaenda, Mheshimiwa Spika. Masira mar mach mane omuoch Mukuru kwa njenga machiegni kod mwindi mweusi Otieno Manyoro noweyo kaute mar momia chielo wang' e kaunti ma Nairobi. Kweth mar msalaba makwar riwruok makedo ne ratich ne oganda joneg mach mag kaunti ma Nairobi, apisas mag obila duto ne oringo mar konyo reso ewi masirano. Jadeko yang ne owito ngimagi e masirano ka jodak modhuro yudo lal to kutegi kod ohala wang' e masirano. Wan godhiambo malit ahinya nikech plot ma jirani ne omuoch, gas no omuoch ochako wang', to nikech yore richo, yore geche manyalo nego mach go nyalo biro piyo piyo richo, koro plot achiel no omuoch, koro nikech koro yore richo nomako plode mang'eny kendo ji oyudo lal maduong' ahinya.
Nyithindo ma onego dhi skul kiny, bugegi owang', gikgi owang' te. Imagine nilikimbia kutoka huku Tranzami hadi hapa. Nikapata nyumba yangu hata ingawa ndio ilikuwa karibu kufikiwa, wamepola kila kitu. Unga zangu bando mzima nilileta leo hakuna. Vitu hapo, manguo kadhaa zimechomeka. Sasa mandazi yenye niliacha tray mzima yote. Mimi hakuna kitu yenye nimepata hapo. Tunaomba tu ni serikali ikuje itushughulikie na MCA wetu yo Kimondo, MCA Kimondo akuje atuokoe juu sasa hata hatujui tunaenda wapi shwali. Chenro mag wuoth nong'okore apaya Magadi kocho Morongai kaunti ma Kajiado kaluwore kod dhungruok mag nyamburko to ka jopuonjre masome mbalariany ma multimedia ng'anyo ewi koso pi. Apisas mag obila otiyo kod iro malongo wang' e rakruok kod jopuonjre manomoko mach e chuny ndarano. Ng'anyo ma kamano chakre kar sa 12 okinyi e sama thoth oganda ne dhi e tijegi kod yoregi mapile e boma ma Nairobi. Hatuna maji shule. Tunapigania haki yetu. Hostels are dirty, things are in pathetic conditions. Go to the washroom, you will be surprised. Yes. We are here to fight for our rights. It has been now a good number of weeks without water in the school. E kaunti mar Migori, migawo mar somo kaoro rekod tenda rita kwe kaunti no, ochako chenro mar jiwo arita skunde duto e kaunti no. Mae biro kinde ma meye osebedo ka wang'o skunde. Masira mar mach ma osebede ka nenore e kinde ma ka jopuonjre kata kuonde ma jopuonjre odakie to ahinya tam mar adek ni osebedo ka kelo penjo mathoth maloyo duoko. County Commissioner ma Migori Mutwa Kasilu wacho ni gidhi bedo kod twak kod jokanyo sekta mar somo ma oting'o jonyuol kod jopuonjre mar twak e weche mag arita skunde. Oyang e kinde romo mane okelo kanyachiel directors mag somo e sub counties duto. How we need to go forward, sensitize our population, the stakeholders in the education sector, and also ensure that where we have to have responses, we bring in the relevant departments. With us, we have Red Cross. We also invited the MOH and Public Works. And going forward, even in the sub-counties, we shall be working with them. As to what triggers this, we do not want to speculate because as Migori, as we've said, we are happy, we are peaceful. And some of the measures that we have put in place enhance the security guards within the boarding areas. We have also encouraged our schools to install CCTV cameras in boarding areas and of course listening to learners' grievance. The dialogue is a major instrument in managing disputes in an organization. Ramogi mano bende makelo wae giko mar weche manyien mag kage kacha in meka uthulo mari mar bedo kodwa aduoko ni erokamano nyinga Simfroz Okinda.